od bura kendo chenro mayango ne gik ma gibedo ka gitimo mabendo ng'ere gi dho ngere ni orientation osebedo kadhi nyime chenro madhi nyime kuom ndalo ariyo yango ni to chenro no en machalo nade ang'o misaneno mitimo to ang'o mabende jo od bura bedo godo e kinde mabende gimolo. Ocheng Manuel awinje yono makare kendo dho Kisungu wacho ni good to see you mana kaka lieke mesa wa mar ka weche en adieri makar kende ni wadhi kod chenro makende mosebedo kogweng'wech okinyi ma kawuono mar yango moko kuom jo od bura manoyudo thuolo mar mondo mi koro bio obed kaka jokanyo mag kuonde chung ute bura gichopo kokinyi ma kawuono kendo chenro mar ndiko kawa ndika margi kendo bende chudonegi tiegruok motende kod kaka chenro biro dhi nyime kaendi osebedo kadhi nyime kapok ago kang kendo asudo kaluwore ni kit kaka dich mare entiere ago mbaka kod jo od bura makrajuonyo mondo mi oliekno ni to winjore nade nikech koro odonjo e od bura tielo mar ariyo machiegni loso kod Ramogi TV Mheshimiwa Adipo Kuome. Jopiny ogeno ni nitie lokruok moko bende koro biro bedo malach kod tende kod kit kaka telo ahinya e komno mar constituency kata member of parliament nyaka chop seche gendi ichopo ke telo mar ariyo iwinjori nade kaka ja od bura to jo karachuonyo nya wacho negi wach mane mokwongo gima danga wach ne karachuonyo en agoni gero kamano ahinya ruok kuom yiera a second time ne uyiera maber kendo gi kura motegno kana adonjo e parliament mar 12 tich na uneno be momiyo uyiera mondo adonji e od bura mar 13 tieni 13th parliament amor kodu aduoko nu erokamano to nung'eyo kaka ne atiyonu chakre 2017 nyaka ne wadhi e yiero umbe manoluwona kata kadhi e rale to ji ne wuoyo man koro gika winja wache ji osetieko ka gipuoyo kendo giwacho gigo matime karachuonyo. To chenro ma kawuono ni kipimo kod chenro mosetelo chalo nade gi wang' ma bende seche moko wacho ne riek kendo liw kamarongo? Well, chenro ma dhi nyime kawuono I think it is unique. Ayie kode ober en gima nyalo miyo tich dhiyo mayot ne mbunge. Gikang'eny ni giketonwa biro bedo online. Kuom ranyisi ka idwaro kata awach ne idwaro constitution mar Kenya kata other information important kamano. Gimiyo an email mari wuon ma you just click that one to itundo e gima idwaro mondo ine. Mok vikao thuolo pod e process gik moko kiang'wang'o e kitundi e gima ne dwaro. Ma biro bedo gima piyo. En gima itimo tiyudo duoko sano kuri ng'eyo gima dhiyo nyime midwaro mondo tim. Kata mana attending bunge nitie sama koro ok ochuno mondo idhi e bunge. Apan speaker biro leronwa mano ka oseyiere to the system magiketo hulo ni kata ka ukibire bunge physically to the email momi inyalo neno gima timore kendi contribute mano progress maduong' ahinya. Mheshimiwa iwacho wach kar speaker kaendi ok wabile mana matin dhi chalo nade seche moko kwan nyalo gajo ka yiero speaker ma seche moko ne dho chunyu kachiel kod chunyu geto ka nyalo chalo nade? Anapanu weche potangini mana nikech yiero mane olandi ni oyier ng'ato to onge kura mano yudo kaka president mane mapotungo pachji to nikech the number of MPs mane wayudo to kendo the number of senators ne jogo yombo ng'ato achiel mago ekote ne oromo wayudo moloyo to speaker mar National Assembly. Ang'eyo ni jomoko iwacho ni ose cross the line odok komachielo mondo reduce number mar Azimio e bunge manyalo chando gi yiero speaker to mago eko as we speak wacho ni mago eko to rumors ukanyal rely on them nikech na today ng'ato kuona kata nying ng'ama ang'eyo ni wan godo korwa
ka Azimio koni. Mheshimiwa, kapok aweyi, iwacho ni pile pile ongo wang'e riek to kendo oneno gik mopogore opogore. Jokarachuonyo nyalo gombo ni nitiere kit chike moko ma gin owuon nowinjo bed ni iloko e od bura ka, to in e ng'at makoro giyiero mondo mi odhi obed kanyo kaka ng'atgi. Be nitiere chike moko mineno owinjo bed ni iloko ahinya to manyalo kelo lokruok e dongruok mar demokrasia ma pacho ka? Korka demokrasia maloka, to gima nyalo wacho, anyalo mana based on gima otimore e yiero ma tarik 9. Ka gir adieri, kot okonyowa. Gikonyo mondo ging'ad bura manyalo miyo demokrasia obed Kenya, nikech ka ok gitimo mano, to gima notimore niendi, ka biro bedo ni mane kaka yiero wuon go to ber. To ni result to wuok gima galagala, nikech moro ng'ato bedo kacha to manipulate computer to timo mana gigege. One of the saddest story I've ever had in my life. Omiyo whatever documentie omi joma dwaro mondo manipulate the system mondo duoko bed in their favor regardless of gima jopiny wacho. Mano endo kendo winjo bed chik motegno, nikech mano endo bende ketho electoral law. Ng'ama kamano winjo chungi ok chak chungi, to kendo owinjo odonje oda ang'eche matin. Erokamano Mheshimiwa, kapok aweyi, iwachona ni ogweli mondo mi yie bili ya wach gi Nyikwa Ramogi odiochieng' ma kiny saa 1:30 mana ma wiye en gadieri ni Nyikwa Ramogi ogombo winjo mathoth kwa kuomi. Bende iikori mar chopo saa 1:30 okinyi ma kiny chenro mar rupiny? Wang' pimna mano maber mondo mi kaduoko taduok gima loyo, and gima mama biro wacho otenre gima wacho kiny nogono. Ago erokamano. Uchenge Manuel agomba kakanyo kod ja od bura ma Karachuonyo ma bende wuok e county nogo ma Homa Bay, kama nyaka chop seche gendi chal ka gima chenro mar bende chamo muma bende osebedo kadhi e nyime, kama giyiere miyo Gladys Nyasona Wanga, ma bende inyalo paro ni e kinde maket kod magi higni 5 mokalo ne nitiere od bura kaendi mana mar yudo thuolo, mana mar yudo weche motenre kod tenruok kachiel kod chwalo dwaro mag jo county nogo mawuok Homa Bay. Odiochieng' ma kawuono ni endi chenro mar gweng'wech chenro mar gweng'wech okinyi ma kawuono en mana mar yudo andika mag jo od bura. King'iyo tent kata mana tipo matung' kacha chande, nitiere tent mokwongo ma koganda osechopo kanyo endo ma gin jo od bura, to ikawo andika margi, kama bende ng'iye nonro margi ka otenre kod gimiluongo ni certificate manomiye kod duol mar IEBC, ka bende nyinge mantie kanyo chal gi mano mantiere opande mare. Obiro yudo thuolo mar bende rango ka bende otese mage chal gi mago mokete oboke kata gazet kalore gi kaka chike ma pacho ka nitiere tent maluwe kanyo endo ma bende ibiro kawe nonro mage ma dho kizungu luongo ni data. Kopo ne ochopo e od bura kaendi to biro yudo thuolo mar mana keto gimiluongo ni kad mare mar rameny mar rangach to leawre to donjo, kasto bende obiro yudo gimiluongo ni stika ma koro nyamburko mare nyalo tony kamoyiengi kamondiki mane ng'ato ka ng'ato. Wan kanyo gi giluongo ni tipo mar 3 kata mana kanyono ma iluongo ni desk mano mar 3, kama bende pichak mar ja od bura ibiro kawo kachiel kod kawo nonro magi kasikete miluongo ni mbui mar parliament. Kopo ni manyo ja od bura Masona West, obed ja od bura ma Kipipiri, obed ja od bura ma Nyatike, to koro kidhi e gwelo mbui kanyo tichopo endo ka desk mar 3 emuchung' ne kawo nonro mag ja od bura no endo ka rango kata mana kit familia mage bende iyudo e mbui kanyo endo. Desk mar 4 Uchenge Manuel okelo kanyakla kawo ahinya to nonro mag sombe, ng'iyo kata mana duond bura mowuoke kopo ni owuoke Orange Democratic Party Movement, kata owuoke Wiper Party, kata owuok mar KANU, obed Jubilee, United Democratic Alliance UDA, kachiel komiluongo ni CV. Kare jo od bura gindi maling'ling osefuono ni gin bende gichwalo CV margi mar ng'iyo ni to rang'iny mar sombgi chalo nade. Kopo ni owuok en japuonj to oyiere kaka ja od bura, koro inyalo baye kamiti mar mochung' ne weche mag somo, kachiel kod kopo ni en laktar to inyalo baye kamiti mochung' ne weche mag thieth pacho kaendi. Mano okelo kanyakla desk mar 4. Uchenge Manuel, gima chaka timore desk mar 5 nyaka chop seche gi en ni emilo ni gik motudre kod weche mag HR, human resource management,
jo od bura gi chamo sara maromo nade. Bende nitiere gi miluongo ni omenda mabalang' minyalo chwalnegi. Ng'ato koro yawo file mare mondo mi nonro mare okaw kendo ket kanyoendo. Mar ariyo, maluwo bang' mano men mar auchiel, en kamokelo kanyakla ni ting'iyo ngimane. Kinde ma ja od bura ochopo e od bura kaendi, bende ochopo ka ngimane ni kare. Koponi en koda midhusi moro, ikawo nonro ne. Koponi nitiere gimonyalo time kinde modhi nyime kod bedo ja od bura, to koro inyalo yud kaka chenro mag rango ne thieth mage bende koro dhi nyime. Ochieng' Manuel desk mogik okelo kanyakla desk no ema bende koro ja od bura no kosekaw pichni kaachiel kod nonro ma magi wuon timiye gimiluongo ni flash disk, manyiso ni chenro duto modhi nyime e od bura kaendo, obed twak, obed moko kuom obok, ibiro kaw tisoe flash no endo, tibiro miye gimiluongo ni kadi ma bende nyaka chop seche gendo biro tiyogo kodonje od bura. Kasto kadi nogo no endo bende biro miye thuolo mar bende koro liere kinde ma entiere od bura kaendi mar chwalo tijene mapile ka pile. Igeno ni moko kuom jo od bura biro chopo kaendi odiochieng' makiny mondo mi odhi nyime kod chenro makedo kod mane. Adiri makar kere ni kwan mar jo od bura mosechopo kod odiochieng' ma kawuono bet kani piny kaluwore ni chenro mar chamo wama ma governors mosebedo ka dhi nyime opogore opogore. Jo od bura mosechopo kaendi, nitiere moko machopo e od bura kuom thuolo mokwongo mokelo kanyakla Felix Odiwuor, ja od bura ma Lang'ata, ma bende ong'ere gi nying mar Jalas, nyadendi Eline Toto mawuok e kaunti ma Bomet bende nosechopo kaendi. Mako gin moko kuom jo od bura machopo ka odiochieng' kata kuom thuolo mokwongo mana mondo mi giyud tiegruok makende, iyudo thuolo mar kowogi e od bura nogo endo, nyise kunde mowinjo bed ni gibete kaachiel kod chike matayo od bura niendi. Ber kinge ni nyaka chop seche gendi spika ma biro tele chenro mar pidho ne mabiro tayo chenro mar twak mopogore opogore gi seche gi pok oyier. Ng'at mosebedo ka tayo chenro mar timo ne jogi luongo ni tiegruok ma wiye ma kisungu luongo ni orientation, itayo kod nyadendi Sera, iluongo ni nyadendi Sara Kioko, ma bende en iluongo ni acting clerk momi mbi kaachiel kod teko matayo chenro makedo kod mano nendo. Tok mano jo od bura gi biro chamo muma kendo biro thuolo mar yiero spika mabiro dhi bedo katayo gi. Ber king'eyo ni kweth mar Kenya Kwanza kaachiel kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni kod ng'wech mar biro yiero spika mabiro tayo chenro mar bedo ka twak madhi nyime e od bura kaendi. Koro pod wako mana kambi kamar yudo mathoth motenore kod kaka chenro ni dhi nyime, mak mana ni nitiere moko kuom jo od bura ma bende osechopo kae tielo mar ariyo kaachiel kod tielo mar adek. Ne wan kanyo gi John Waluke, Mohamed Ali mar Nyali kaachiel kod jodito mopogore opogore. Wageno ni bende chenro mar kawo nonro mag jo od bura kaachiel kod gimiluongo ni chiwo negi tiegruok ma wiye mondo mi gibed gi ng'eyo gi weche motenore kod chike gendi, biro bedo ka dhi nyime ka odiochieng' makiny. To mak mana ni moko mwasego godo mbaka Ochieng' Emmanuel leronwa ni nyaka koro gichop seche gendi nitiere moko kuom dwaro ma gintiere godo ma gibiro pedho e od bura machalo kaka chike moko manyalo bedo ni koponi ng'ato kata omi chenro matayo tije motenore kod yiero to poni olwaro tijege e Luanda kata ok odhi ataro mar chike, to winjo be ni koro ginyalo chwalo chik moro ma bende nikech ing'e ni od bura kae milose chike gi duto, ginyalo biro dwaro mondo mi chike maketo kod magi ketie tim mondo kaw okang' ni jok maket kod mano endo. Moko kuom jo od bura ma bende ochopo ka kuom thuolo mokwongo wacho ni kani endi ma koro gibiro dhi lose chike moko manyalo konyo Uganda kaachiel kod rowere yudo thuolo mar yudo tije, loso lwasi makare mag somo, iko alwora nogo mar yudo weche mag thieth ma ok obedo kod dang'ni kaachiel kod achiedh nade maka kod kacha. Ber king'eyo ni nyaka chop seche gendi mane en spika machon Justin Muturi ok osechopo ka, to bende king'eyo ni clerk ma bende mar Kojolo ma nyaka chop seche gendi nyadendi Kioko ema mosebedo ka dhi nyime kod tayo chenro niendi, kendo bende en ma pod obiro dhi nyime kod tayo chenro niendi nyaka jo od bura go chamuma mondo mi yud thuolo mar yiero jatelo ma koro biro dhi nyime kod pidho gi gimiluongo ni tayo chenro mag twak mag od bura. Ber king'eyo ni kata jo od bura mago mogwel kod duond buche mopogore opogore biro mana chopo kaendi mana mondo kaw nonro gi. Ochieng' Emmanuel gima mit mokalo en ni kata bed ni in ja od bura monuore to nonro mari nyaka kong kaw mana kaka naselero ni chendi, kata bed ni nitiere kanose kaw nonro magi mantiere mbui to nyaka koro chak kaw nonro mari nang'o, nikech ma en od bura mar 13 mopogore kod od bura mar 12. Samoro e kinde mano kaw nonro mari od bura mar 12 ni in kod minot achiel, to kaluwore ni koro chal ka gimi
api oleng'ore imeto kata seche moko yudo nyathi ma bende idwa ni mondo imedie moko kuom nonro magi. Ochieng' Emmanuel koro nyaka kaw nonro maket kod mani. Pod wako mana kambi od bura kaendi mana mar dhi nyime kod yudo moko kuom jo od bura machopo e telo mokwongo kata mar ariyo, kaachiel kod yudo mathoth motenore kod chenro niendi ma bende igeno ni biro gwe ng'wech marum odiochieng'no makiny. Ochieng' Emmanuel kopo ni kod penjo to lwar, nikech pod wantiere kaendi ma dho Kiswahili luongo ni tupo site. Erokamano Walter Nyambaga kuom miyowa ler makare wi chenro madhi nyime od bura mamalo ka iseyangonwa kaka gibiro kidienje magikale kowuok mara mokwongo nyaka mano mar 6 7 ma itieko en gino